bring it home. Tim Kenya matugo tuke mag handball kidieny marwa kini ong'ado bedo achiel kuom tim mabiro yudo mich bang' loyo tukgi mar ariyo e tuke mag handball e kind pinje mangima. Kenya noloyo tim mar Mali sets 2-0 mar gonde 12 kuom 16 gi 12 kuom 4 kama en loch margi mar ariyo kaluwore. Kuom gajonja do captain mar tim Kenya Viona Wandera no nyiso mor mare gi tim no kolero ne gitugo kaka tim achiel. Viona Wandera noloyo ne Kenya gonde 14 ka jatugo Brenda Ariviza loyo gonde 6. E kidieny mar joma yawuowi tim Kenya oseloyo tuke gi ariyo kuom timbe 3 mantiere e pool no. I thank God for the team we have because we have trusted in each other. In terms of strategy, I think what worked for us yesterday has not worked for us today. I think if everyone noticed, we had to change the specialists along in midway. So yeah, it's been different. We have to re-strategize. If it doesn't work, we have to look for other strategies. So yeah, but we thank God for our coaches and the team as a whole for being able just to work as a team and bring this victory home.